Joyce, erokamano kuom thuolo ma kawuono. Katieko yo machuok sana. Apa nada doko osiepna Seth en ng'ama ng'eyo sana lakini maybe ngine an ok anya biro live to you by the way. Na awacho gima ok an sure about. Ok abi biro go siasa but from the statistics, even from the nation itself, the data, it is 1.5 billion borrowing rate per day. It's not a joke. It's not a fiction. Gima is true and on the record from the government books. Maybe I'll still repeat, government has a lot of resources. Let them channel this money from the executive to the to people's project. Mogik en kwae mara ma anya kono nyikwar Mwajwang kod jo Kenya moro moro magintiere gi duto gite sani koth podhi mbele wan nyaka tarik 6 kendo we are very certain ni onyalo kadho tarik 6 kiko beda beni only from 6th odhi bedo ni odhi dok piny. Koro wakaka responsibility man kaka Seth wacho responsibility chakore gi ng'ato wuon. Kuponi serikal wacho ni koth nitie kama chal kamae to kuponi maybe kama intiere pok iwinjo kata maybe that advice, please just make inquiry. Iwinjo ni koth data maybe piny ringo nade, iwinj ka ni kama intiere, are you safe? Mark yourself safe. No kata Facebook or ni message, are you safe? Koro ensure ni kama intiere you are safe. Koth pod dhi mbele, but all in all pod watiatia kaka jo Kenya ka we look for ni wan kaka gimoro achiel and kendo bende we are looking for ni mondo at least kumpo ni midhiero makama otimore yudi ni kama intiere you are very safe and your family also check on your friends. Kamoro moro magintie nyako ni wudi moro ni kanyo, nyari moro kanyo, watu moro kado siepni moro nitie kumoro piny no dhi nade, are they safe, are they good? Gesa ni bende nitie joma nitie puothe, nitie joma nitie dukni gima oywer. Koro at least let's try at least to be also wasundu maybe serikal koro maybe bodies ma take care of maybe kono joma midhiero gine oeyo mondo at least wanyalo timo negi choko, wanyalo timo negi maybe support in any way, be it financial, moral or physical. Erokamano sana nudi chimo kawuono. We look forward mondo at least next time serikal put a focus and a stress serikal or take responsibility kara maybe okaw ni maybe thuolo mar japiny or maybe priority kendo moso those who are unable or maybe lwetgi chuok obed kama ber. Erokamano inya Nation Odongo in bende kum kaw thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi wabede twak nyakora Mwajwang in bende agoni erokamano inya kum kaw thuolo mar okinyi ma kawuono mar bedo kodwa nyaka gisani ma wachopo e giko mar twak marwa. Ote magi bende neno mak mana ni thuolo marwa emorumo.